ne gitwake mano bedo kod kweth maketo piny owacho mabedo motegna hinya weche mag demokrasia ka achiel kod chugo kata IBC. Uhuru Kenyatta nitiere kod influence mane kata duol mane e weche matimore pacho ka makoro no chuno mana jatend piny William Ruto dhi olime achiel kachiel e dalane mar mondo mi gipor weche makamago. One, former President Uhuru Kenyatta en ng'ama nosebedo ker mar Kenya. Bedo ker mar Kenya manyiso ni nosebedo ni en ng'ama yudo intelligence reports for 10 years. En ng'ama nosebedo ni chair cabinet ma loso policies mag Kenya, matero chike ma parliament discuss, ma lead political campaigns or loso coalitions for 10 years. At the same time, one of the largest communities, oganda maduong ma iwacho ni koreuge gin gi 17% of the population, the largest actually. The other thing en would former president, manobedo president wa kuom how many years? 14 years before en ochako dugo bedo 10 years. Then at the same time en jamwandu, and one of the biggest investors, landowners in this country. Iwacho ni Jowa Kenyatta konya golo pesa gi economy, to economy nyalo ndekni. Okay? So therefore en gi stake maduong. En gi joma at the same time isewinjo kiwacho ni bang' yiero osebedo ka en ma probably o finance Azimio. Mineno ka jo Azimio kata giwacho pachgi to nyaka giwachi ni kaka nye waloso gi former president Uhuru Kenyatta. Manyiso ni ene jatend Azimio. Manyiso ni iwacho ni ki samoro kar mondi igine, kar mondi dwar guok ti dwar wuon guok. So probably ka president dwaro ni mondo jo Azimio mondo kwe obi obedi kode piny e mesa, to kuongo dwaro wuon gi mondo los kodgi. So Uhuru Kenyatta nigi influence to that extent. And I feel ni bet gi piny nyalo konyo piny in a number of ways. Mokwongo ing'eni kanyo ogol deputy president through impeachment, former deputy president Gachagua. Mount Kenya region osebedo ka nigi tungni ma jotendgi moko wacho ni gin giwuok e sirikal. Iseneno ka limbe mag president madhi okono moko kosedhi maber ahinya. Ki compare gi limbe ma president osebedo go Kisumu, for instance. And therefore the back to jotelo ma Central Kenya machalo Uhuru Kenyatta is one of the ways of ensuring ni jo Mount Kenya o feel ni gin accommodated e sirikal and pachgi obedo accommodated. Mondo decisions ma bedo made president make kose consult nyaka jotelo ma akono. Yeah, so I believe ni Ker Uhuru Kenyatta pod nigi influence. Yeah. CPA Magomba. Nyalo bedo ni William Ruto temo mar mondo mi odog ir jomasawa kokalo through Uhuru Kenyatta. Kaloni dira kwang'eyo kata kaka siasa osebedo kagore nyaka ne Rigathi Gachagua thichoko e apisi. Wang'ini ne giromo kumoro achiel mano e county ma Embu. Kama ne okwana wang'iyo kata kaka jatend piny no mi reception no ken mano makare, nen mano mang'ich. Kwa ng'iyo kwa compare gi mano mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyalo bedo ni limbe makamae kopogore koda weche mane giwacho ni gitwake kata weche jomoko bende lieko ni ma nyalo bedo ni otemo soko tiende